Alap makasarani itimone ikruok mogik mana seche machuok kende kapok tuke mag CHAN chakore ayanga pacho ka odiechieng' makiny. Johera mag adhula, jotugo kaachiel gi jofwambo biro yudo lokruok mar arieya e alabno makasarani bang' timne lokruoge mathoth motelo ne tukegi. Mana kaka jafwambo mar Armstrong Osutwa, Harambee Stars biro bago tukgi mokwongo gi tim mar DR Congo odiechieng' makiny kochakore saa 9. Ok en lek kendo, tuke mag piem pinje Afrika mong'ere ni CHAN gikone to chopo pachoka. Alap tuke makasarani kaachiel kod mano manyayo gin mago mane oyiedhi mag bago tukegi, gedo kod ikruok ne otim kendo pewegi ne opodhi. Alap makasarani pichni chakre rangach ranyisi omuon mag nyiso ni CHAN ochakore ayanga. Udi ler kendo ndisi kama gin mago moyiedhi kendo boketi tenge ne jotugo mar timo ikruok kendo yudo riekni kuom jopuonj kata coach e kinde yueyo. Papo kwe, lum manyasani mane opidhi mana gi ageta mar tukegi gikone to biro yudo tich. Kombe moyiedhi ne jotugo mabalang' kata subs bende oseiki. Kamera mabiro tiye keo pichni achiel kachiel itemo kendo thumbe itudo. Tipo mag timo lendo mag ohala e bath pap bende ichomo. Johera mag adhula biro yudo yo mayom e kinde tukegi ni mar kombe oketi manyien kendo mayom kendo koth kata chieng' ok bigoyi nikech kasarani okete tado manyien. To mamako wang' en kar bet moyiedhi ne jotelo kaachiel kod welo ma ideo kanyo ma kombe manyasani kende ema oketie. Ng'aw ng'ut ok dhi bedo kasarani, tipo maduong' ong'aw e tat pawni mago mabiro nyiso tukego madhi nyime achiel kachiel e pap. Kamano biro neno ni chenro moro amora madhi nyime ok bayi. Jofwambo bende ok bibedo gi ng'ukni moro amora e kinde ma gitiyo kasarani nikech tend pawni oketo tenge kombe moyiedhi kaachiel kod masinde mag keyo picha kod duol ne jofwambo kod jolendo. Jahera mar adhula ok bibedo kod luoro moro amora to nikech bad migawo mar arita osingo ni kwe biro neno kendo ngima jatugo kaachiel kod jahera ni kama kare. Apisas mag obila ogo tach ka girito mar neno ni singono ochopo kare. Donjo kuonde mopogore opogore kasarani ok bibedo mayot kaluwore ni arita oseridi kendo jogo mosepuodhi kende kendo man gi otese ma oyangi gi riwruok mochung' ne adhula pinje Afrika mong'ere ni CAF ema biro yienegi. Johanda Swekra tiyo kod thuoloni mar uso mwandugi ka gigeno ni johera mabiro neno adhula biro nyiewogi. To kata kamano, kaluwore gi chike ma oketi, ok bi yiene jo ohala go donjo kendo uso e alap makasarani. Kasarani koro ikore ne tugo mokwongo e kind tim mar Harambee Stars gi DR Congo odiechieng' makiny kar saa 9 e wang'e. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Nairobi. Mana kapod wantiere tukego eko makiny ni jatend piny William Ruto olando